Kaka ran 2 weeks ago, the young people in Edward Mondo, Giri call MPs, cut elected leaders, Moktinegi. But what has happened? And they visit a decision pod, Giri to parliament, mono enact chick, mono that recall clause can actually be effected on in law. The public participation, I'm not sure but wakili nyalo konya paroka in. Inyalo rekana kwa the public participation. Samora wa question public participation no ken quality. Yes. Lakini kwa no ken quality to act manemo otiwo guideline public participation on the benini gijedi whenever benite me how long or rely on what they're thinking of one person can not drive that agenda. Okay. Misoni in parliament bende ninde teach. Okay. And your constitution the kidam. Wach mogik ka watio kichwacho ragi kanyo gima ogik modwa ni mondo mitie godo twak ma kawuono mar bujo piny wach mar ikni abich 15 mar katiba. Adwaro wacho ne jo nyikwara moginen manalony. Ne okwayudo katiba ni mondo wamejo siasa mokari adeko tugo. Kapod no anendo to jogi dhi loko katiba ni giloko bedi wi. En jo piny obed ni ginyalo wuok oko mondo giwach ni katiba mane remo churne ni onge ng'ama nyalo loko katiba no e tok chik. Right. Ni nyaka gidhine jo piny mondo jo piny ochiw pachgi. Lakini sani wanokwane ka problem en mar loko katiba. Sani problem en ni kuo mantie serikal gi jotelo mantie serikal moko ero jo piny. Okay. Mage jok mane go gol monde nikech jogo kwa nyal entrust ni manyalo nikine mage nyalo loko chik. Wanoro ni piny chik nyaka lok gi jo piny ok jo jari adek moko mobetie office malo. Ero kamana enya Charles Omanga wach mogik. Wach na mogik en ya Jojo Dirabati to gi nyikwara mo ga jwang' mawinjo